para. Victor kachome kama Fred we godo no. Ang'iye yore ariyo. Mokuongo ni oken richo mondo serikal ong'is jopiny gima osetimo. Kendo ong'is jopiny gima pod ok otimo, kendo ong'is jopiny gima gichano timo. Mak mana ne gima Anthony Muheri hapa ni jadolo Anthony Muheri temo lose en ni koro lokore gire chumbu moro ma ng'ata rengo go ma nyaka ng'ama onge kod ting' mara wacho gik ma kamago ma koro wache nikech ing'iyo ni sirikal nitie joma ichulo go omenda mag jopiny mondo mi olandi to sirikal osetimo ang'o ma pod odong' mak mana nitie joma bende gin mana kod ting' mar loso chik kaka idhi tim gimoro. Nitie mana joma ni kod ting' mar chiwo pesa midhi tim go gino. Nitie mana joma kod ting' mar go ng'iyo kanyapara ni to ang'o mitimo ang'o mok tim. Okay. Ing'iyo ni sirikal nitie kod jogo ma ochung' ne chenro mag chiwo wach e lowe. Wantiere kod jachiw wach e lo sirikal. Wantiere kod joma ochung' ne tudruok ma koda ka weche mag mbui. Wantiere kod jogo to gichamo saro ndikgi. Koro en ang'o ma ang' ne chun ne jatend piny en manyaka koro wuog oko. Ma wacho ni nakunyo no pi nie. Dongo tut nie. Dongo ler nie. Koro ing'iyo ni masa moro ok ting' mar jatend piny. Nikech okawo thuolo mang'eny samoro kuchung' e wi gari. Kolando ne jopiny gik ma samoro setimo. Magikone kaka oro iduogo timo nonro gi joma bende timo nonro mag kaka jopiny. Fwenyo ni samoro kaka wacho cha opogore ka dieri mantiere e kuma iwacho no timeno. Ng'iyo kinde moko kane jago me mosebedo ka ja inject ni Morara noluwo bang' jatend piny kanodhi gwenge mag Nam Chumbi kucho mong'iyo ni to kama ni wacho ni White House mane time dongruok moro ni erego to yud na dier ne onge. Nyaparo kan kinde mane wach ka bonyo ka Nyagwalo wuok cha ne ji odhi moluwo mowacho ni gima ne wacho cha gima kama gini osechopa gini pok ochopo ka chenro ni nochakore to pok ochopo